Ondago kanyo ka ji obukore mowang'o thidhia mar Ondago. Sama wawang'o thidhia ma koro otuo, ok wabi bedo gi pi nikech mago bende e yore ma aore ma pi kalogo kadonjo e nam. Machielo gin chandruok mar yiende ming'ado. Jomodak ma ok bor ahinya gi thidhia, ka giseng'ado yiende ma koro lowo odong' nono ma ka koth chwe to lwar e lowo to yweyo chuodho duto tero ei thidhia. Mano bende miyo lowo pong'o thidhia omiyo wabedo kod chandruok mar pi. Wan kod gwenge ma bende Nyasaye nochano ni ema nyaka wayudie pi. Kidhi e piny Kasipul, wan kod got moro miluongo ni Kodera. Kodera kanyo en kama pi wuoke mang'eny ahinya. To chandruok ma yande obedo en ni jopiny nodhi mong'ado yiende. Kaeto koro waketho thidhia mane ka okunye pi kata kichomo pi to nyalo ringo machop mwalo. Koro wakwayo jopiny. Machielo en puro machiegni kod thidhia. Sama wapuro machiegni kod thidhia, to wakawo fertilizer kata mbolea to watiyogo. Mbolea ni ka ang' koth ochwe to oyweyo mbolea otere thidhia. Thidhia ni ema dhok bende modho. To ring dhok moyang' ma bende mbolea osedonje gi ema wachamo. To gikelonwa tuoche machalo kaka kansa ma koro nego jowa mathoth ahinya. Pi ma bende oolie gik ma ok beyo gi, yedhe ma ok ne ochan mondo dhano ocham, wan bende wamodhogi ka gidhi e nam kendo giduogo gimiyo ngimawa ok bed maber. Omiyo wakwayo jopiny ni ok ber mondo wabed gi gik machalo tije ma dhano timo machalo mag gedo, machalo mag pur mondo otim machiegni gi thidhia.